Why? VOJ. Yiena mondo apenji. Ni ka in gi nyadendi moro e kinde machon cha. Nyalo biro. Nyabende. To piny ni mudho. Mukuneru maber. To nye waseko gi Fred kato gi Ken ni tiluoro nyako no. To sama mudho lil teki dio ne wangi. Oko bineni. Bende oneni. Oko neni. Wabende waneni wa joma nye wakoni ni luor mondo kori prove warong ni dio ne wangi. Okwa bineno onge ng'ama bro neno. Kemo miyo. Ken kinyo choma chomo odiochieng' to gi ti mana gi wach. Ing'eyo ni gik miwachi aputgi ber. To japiny kia. Nikech jotendwa pok oloso structure ma kata kano oluonggi kata kane gibet piny gi jatend piny ma giduogo ne godo ji wach. Ni ne wakwa achiel ariyo adek. Emomiyo ka waneno ka gichung' e wi mitokni to gin giwero mna tutam to gin giwero mna ni ne kende onge moro to bende wapenjore ni to magero wa kako oganda to dak wawinj ka giwacho Feedback ochono. Nikech abe nigin gi chenro ma ka gisedhi aputno to giwacho kata mana memoranda ma ka miyo ga jatend piny sama giromeno kata wan mana jofwambo kwa manyo to onge okiwinji ibro mna koni ni ng'ane nyokwayo ni ndara ma iloso chande en gi contractor mare no wene contractors ma constituency ma mondo losi ng'ane nyoko ni affordable housing owene sijui ng'ang'awa emong'eyo isi emomiyo wacho ni jasiasa osiep chunye koyudo nafas mar kwayo to kuongo kwayo mamare kapoko kwayo mar jopiny emomiyo sama koro girade gi jatend piny ma waneno gini gi wachnwa ok tek paro ne jatend piny ni vile nilisema hapo awali tukiwa kwa mkutano hii barabara Contractor li toroka site. Tunaomba waambie waziri yako ineno eka jopiny ng'eyo to kuwache awacha nukona nine waseloso gi jatend piny ochiko wachik weche be to wakiano ochiko wang'o japiny bedo gi kiawa ni to bende jotendwa gi deowa bende jotendwa gi oherowa awacho ga pile kendo ndalo moko nugoya ka pod Nyarawila pod nika in to gi Fred to gi Nyarawila ka wacho ni maendeleo mar piny Kenya pod yude State House tukona ni maendeleo yude bunge donge tindu neno ni maendeleo yude State House emomiyo jotendwa nyaka beda yanga kodwa Nitiere weche ariyo ka. Kako nego bed gi kaka en. Emomiyo wacho ni kata mag nyota ka gik mondike kalatas kata omit to kokirito pesano chalo kanono emomiyo jotendwa gi bende kok giwachonwa na nikech wabende samoro wajopiny sama giwachonwa ni gige mwamanyogi to wamor to wapamo to rais neno dikara jogi dwa gini adiera wachona wacha polis rais ni sami ndiko polis Kisumu Central ka miwa kata vijana 50 tibro winjo kokoni nitaongea na waziri Murkomen na kijana yenu hapa Raymond hiyo maneno tutatatua ang'oma mono koro MP ma Kisumu Central beni jatend piny no wacho no bro miya nyithindo 50 mondo donje polis oken koyoma kiwache kamano ekimedo thung'o godo rais lakini jotendwa min piny no wacho ndalo moko Ninyidhoni ema wakome. Mae manyaka wakwa gigo mwote mang'oa mwadwaro nikech kako ganda piny owacho ma successive Kenya ka osebedo kati mang'oa Simon Wataya samwadwaro gik madikonywa. To makoro wachiegni godo ni makoro wachnwa ni waneiye ni ema nyaka koro wakome nyaka wakwa gigo ma wadwaro nikech jatend piny ni ene kalam maduong' matinde nitie kende ene kalam maduong' budget Kambadi osepango motero ne atan meli
Matan meli gi komiti ne ogoyo kogno. Jatend piny ne gi teko mar kone waziri Chirchir mar barabara ni medi e jogi kama. En gi teko mar wacho ne Wandai ni kar rerek kanyo medi e bilion machalo kama oke stima last mile Kaluo. Emomiyo gigi nyaka wachne. To kwa wago kode mbaka kamoro ng'amo ng'eyo. Ng'amo winjo. Records ni kanye. Teko moki nyaka kete wi mesa, Nyaka kete wi mesa. Eko menyo maler ma ji neno. To kuwacho mnani ni no asego mbaka gi jatend piny ochiko uwang'o. Erokamano. Senior sao ng'adowa. To orido Oridore kabisa. Emomiyo January nyorumo peyo. Wati. Erokamano. Wach mari mogik Fred. Mana gi kama Jay teneno, but adwaro wach moro ne jowa. Ang'eni dhano yudo namba